nyalo chopo dwaro ma osebedo ka idhiro kod rawere pacho ka ma onge kod twak. Ma en paro mogol kod riwruoge auchiel ma pacho ka mobiro kanyakla ma bende oseyo obila kuom tiyo gi teko mathoth ahinya kuom jogo mane ng'anyo kaachiel gi jofwambo. Cleophas Oluoch nitiere kod ler mathoth. Riwruoge mane oromo kawuono kendo twako rute fwambo wacho ni jatend piny Kenya ok ochuno nyaka bed gi twak gi rowere kendo gilero ni sirkal ni kod teko mar keto lokruoge go e tim kata ka romo ko tim. Gen Z have clearly spoken on the urgent need for the state to arrest public theft and a bloated cabinet, invest in essential services, act on those who have fired on unarmed protesters, release those who are arbitrarily arrested, and an end to extrajudicial killings, among other demands. Many of their demands, in our view, do not require policy dialogue, but they require decisive executive action. Ler osebedo kadwarore. Ler ewi kwan jogo mosewito ngimagi kod jogo ma oseyudo hinyruok nyaka ne ng'anyo chakre. Jatend piny Kenya ne olero nyoro otieno e twak mare ni ji 19 kende emosewito ngimagi e ng'anyo. Riwruoge ma ok mag sirkal owuok oko mar chiwo ler ewi kaka ng'anyo osebedo. As of last night, that is the 30th of June 2024, 24 human beings have been killed by police officers, and at least over 361 people have reported several injuries. One of the youngest fatalities is 12-year-old Kennedy Onyango. There have been 627 arrests and 32 abductions. Sirkal okwa mondo chwal kony madwarore ne joma chano dhi ng'anyo jumani. Ose obila kuom tiyo maonge lewni magi ma opuodhi kaachiel gi nyamburko maonge nembni kata number plates. The National Police Service must stop criminalizing and profiling protesters and cease using camouflage, non-uniformed officers and unmarked cars with concealed license plates. We ask that the police and military strictly operate within the Constitution. Jofwambo kosedong chien kaka achiel kuom jogo mosebed ka irocho ratich gi e kinde ng'anyo. Jagoro e riwruog jofwambo ma pacho ka KUJ, Eric Oduor, oyango ni gidhi mako bura ne ogai mar obila pacho ka e doho. Koro wacho ne ma osebedo ng'iyo kendo obila osebedo gi wang' teko. Koro wasewacho ni wadwa kawo okang' ni ogai mar obila Jafeth Koome mondo watere e od ang'enge mondo koro okaw responsibility kaluwore gigo duto mobila osebedo katimo nikech obila ka wuok obila en momiyo obila orders. Riwruok mag okinde pacho ka LSK ogolo ywak margi nikech okinde magi osetam chopo kata neno jogo magi chung'negi e bura. All those who have been abducted to be released. If not, we are going to file contempt of court, and to those specific people who have deflected from those orders. So that is the position of the Law Society of Kenya. We'll be moving to court again to file for contempt of court orders. Kwan mar jogo mowito ngimagi omedore tok ji mamoko 2 wito ngimagi kawuono. Cleophas Oluoch, Ramogi TV.